Migao mar thieth e kaunti ma Migori geto jonyuol e kampen mar kedo kod mako iye ma omondo e kind rowere. Chenro mar kampen ma kamano geto neno ni ngima nyithindo ma nyiri oriti kendo kik giyudre e obadhono, kaka imiyowa ler kod jafwambo marwa ma Migori Juma. Mako iye ma omondo pod en achiel kuom midhiero madongo mayudo rawere e kaunti ma Migori. Lipot mawuok kuom migaono mar thieth yango ni atamalo 20 mag rawere pod mako iye ma omondo e kaunti ma Migori. Kata bed ni kwan osedok piny ka ipimo kod kinde mokalo, jolony wechego mag thieth wacho ni kwan ni koro pod ni malo. Compare the last two financial years for the 2020-2021 and 2021-2022, we've dropped from 20.21% to 20%. However, we have some counties that are having rise, that is Suna East and Korea West, though we are still engaging the multi-sectoral approach, including the involvement of parents. Wasichana wetu wamekimbilia sana, hata wameacha kusoma, wengi wako na wamezaa, wamekataa hata mashule, hata wengine wamekaa nyumbani kwa sababu ya wamesashika mimba mapema. Migao mar thieth e kaunti ma Migori koro geto jonyuol e kor gwenge e ng'wech mar kedo kod mako iye ma omondo e kind rawere. Wakati ambapo kama mzazi haujakaa na mtoto wako kumweleze uzuri na ubaya, ama haumpi hata kitu anachohitaji, kijana anaweza kumshawishi kwa njia nyingine, amdanganya, ampe hata pesa, ampe kitu chochote. We engage the parents at community level and we encourage them to support the young people in terms of getting to know what are their issues and how best their issues can be involved. The parents are sensitized on how they can be able to address their young people, such that matters that they are not able to discuss with them as parents, then they are able to get those services to the nearest facility. E kinde twak margi oseyangore ni thoth jonyuol ok osebedo ka loso thuolo mar twak kod nyithindgi manyiri e wechego mag ritruok. Inastahili tuwe pamoja nao, tuwafike karibu na kuwafunza na kuwafanyia Kenya wanataka wazipate mimba ya mapema. Wazazi wa sasa hivi, yani kazi yao, mtu asatoka kazi, ni kuingia kwa nyumba yake. Anasema amechoka, hawezi akakaa akaongea na hao watoto. Wamama wazee hao wa zamani huaga wakipata muda wa kuongea na hao watoto wetu wa kisichana. Mbaka mamoko mabende gigo e kinde mar romo kod jonyuol en ka otenore kod wechego mag komo nyuol e kind rawere. At around 37%, so it has been on an upward trend. Yeah, and the main target is even the ones that have delivered to delay the subsequent rapid pregnancy. It's not a one-off thing, it is continuous, and we believe it will even be much better now that the school calendar is getting back to normal. The last 2 years we've struggled because we usually get them mostly when they have closed schools. Ka opogore kod mako iye ma omondo, midhiero mamoko mabende pod yudo rawere e kaunti ma Migori en medruok mar landruok mag kutego mag ayaki. Lipot mawuok e migaono mar thieth yango ni higa mar 2020 kwan mag rawere mane ogamo kute mag ayaki ne omedre kod 1.6% ka ipimo kod higano mar 2019 mane en 1.2%. Juma, Ramogi TV, Migori.